Jochung' mopogore opogore e duond od buch ODM dhi nyime kod kwayo jopiny obi owuog oko gone moluor Raila Odinga kura e kom ker kochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni eri. Kwayo ma kamaendi ogol kod Pastor Doris Awuor mabende sero ombulu ne Madam Pamela Ogembo ma ochung' laro kom MCA e ward noero ma Shauri Moyo Kaloleni e boma ma Kisumu. Doris okwayo jopiny kik bininde kod kucho moluor Raila Odinga kochopo e dwe mar 8 e kinde mag yiero maduong'. Korka kore Madam Pamela Ogembo to nyiso jo ward ma Kaloleni obi ogone ombulu kosingo koda kane johala ni obiro mana dhi nyime kod kedo ne dwaro margi. Maendi en manyo ombulu mabende jotelo timo e kor gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu motelo ne nominations mag ODM Kisumu konoero kochopo tarik 19 mar dwe ni eri mabende en chieng' tich 2 mar juma manyien. Kawa miel gik moko mit kande to kati miel kati go thum kati jatelo Nyasaye namba di kaw Nyasaye obede ngimani mondo ibed jaloche weche te modong' rumo kata telo rumo. Namba 2 kati luwo jasesa moro to wadu ma johala wadu luwo ng'ama chielo, rituru ni siasa rumo, osiep nyalo dhi mabor. Kik iked gi wadu. Kiny jasiasa kosebedi ofis to biro nyiero gi ng'ama ne gilawore go cha. Onge ng'ama nong'eyo ni Raila Odinga no nyimiel gi Uhuru Kenyatta. Onge ng'ama nong'eyo. Wanyierura nyiera walokura loka wamorura mora. Namba 3 kik wawe kura onindi. Kata nomination okethore ne ng'ama ni hero to par Raila Odinga mosekedo ne piny higni te. Wagone kura. Gone Uhuru Odinga kura. Agwamo wunya lego kobedo president mar Kenya the 5th. Kobedo president mar Kenya the 5th. To Raila Odinga ng'iyo Kisumu kama wuoke. To yudo Professor Peter Nyang'nyong'o. Mwandu oko soko. Idhi kel mwandu ko sokel. Samo se kel mwandu to yudo Pamela Ogembo Kaloleni Sarumo Ward. Samo yuda Kaloleni Sarumo Ward. Iparo idhi dak marach. Idhi dak marach. Omiya kwayo jo Kaloleni Sarumo Ward ni wanen wang'adi. Wanen wang'adi. Gimo miya kwayo ni mondo wanen wang' achiel. Sama koro ni daro wa mwadhi Kosao. Sama ni wadhi Kosao Hall. Ere ng'ama nogwel ka mwadhi achomora gi Peter Professor Nyang'nyong'o. Manyong'o ng'isa ni Pamela Ogembo gi joga dhi stadium gi thuon koso dog nwa biro. Iparo ni ng'ama ikawo nonge kata Peter Nyang'nyong'o. Bo odhi donjo kode. Omiya wacho ni niya. Iga mwachomo ni. Wang'o mondo nen kibuye wadok mamuol. Ema miyo nyita kedo batek di mondo Nyarabo bed nwa jakom nikech onge ng'ama dhi use.